Ten Kaunti ma Kisumu kotelnegi kod gavana mar Gingire Peter Anyang' Nyong'o oriwore kod jatend piny mar Rabat ei Morocco Rashid El Abdi mar neno ni giloso tudruok makare e kindgi mar kelo dongruoge mopogore opogore ne jopiny. Jotelo ariyogo eko nochuo kogne andika mar tiegruok Rabat ochiwo ne jokanyo e sektas mag thieth kod somo ma bende biro chakore dwe mar 9 higani kuom higni 2. As you know, the relations between Kenya and Morocco and the Kingdom of Morocco are well, I think, in the same way between Rabat and Kisumu. In this first step, we just seen MIU concerning health and education, but we have intention to extend this relation in the future to have another sector, especially if we can in agriculture, in business. Kindwa gi region ma Rabat kwatiyo kanyachiel mondo wadong thuchewa. Giseyie ni gibiro miyowa scholarship ma jowa manie migawo mar thieth mondo dhi e university kuro mondo yud tiegruok motegno kaka wanyalo konyo jowa moloyo te boma kaka Kisumu ma services mag